Erokamano nyakwara mogi kamoro amora ma intian gi geno ni odiochieng' mari hoteri makare ma en odiochieng' nyakwara mogi mar ngeso odiochieng' mar 28 dwe mar 12 2024 dong' ndalo manok kende nyakwara mogi wacho ni ndalo adek kama to dwe ni chopo e giko mare nikech odong' gi kiny Jumapil wadong' gi wuok tich kasto tich ariyo nyiso ni ma en odiochieng' mar 360 kod ariyo nyakwara mogi mar higa ni nyaka nochakre e chakne. Gi kinde ni wan kod weche mathoth ma wasebedo ka waluwo ni chakre ne piny ru nyaka gi kawuono kan gi geno ni in kod thuolo mar chiko iti kendo keto wang'i Ramogi TV mondo ibed gi ng'eyo kuom mago matimore e alwora mari kaachiel kod gwenge mani maboyo ma oting'o weche mag kethruok mar apaya, weche mag golo siem kaachiel kod ng'ur ewi weche mag teko oganda ma osebedo ahinya ka geto rawere ma osebedo ka temo diro kuoyo e wang' sirikal kaluwore kod gik ma giwacho ni ok dhi maber to kod weche mamoko mathoth. Nyakwara mogi arwaki ni machiegni mokwongo thuond weche. Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua yudore kama tek kendo bang' kweth moro rocho nyasi mane entie gwenge ma Nyandarua kendo mojo tulo. Kama Kenya kunapotea mtu leo, kesho apotee mwingine, kesho apotee mwingine. Na ukiuliza polisi wanasema hawahusiki. Na kama hawahusiki na hakuna mwingine anaongea. Sasa inamaanisha tunaishi Kenya gani? Familia mag rowere ma osendhigi ji ma ichich ni obila nikech kwedo sirikal medo ywago ratiro kama kukuomgi poko winji ndachgi nyaka sani. Yo rach kata kama waluo onge ka koth ochwe ok inyal dhi kata e chiro. Ka koth ochwe ng'ato nigi nyathi madwa tere klinik ok onyal tero nyathi e klinik. Ka ng'ato tuo ok nyal chopo hospital, oyo onge, pikipiki ok nyal biro, mtoka ok nyal biro. Jodak Manyando kod Moro ni ywak ne sirikal ewi rach mar apaya mawuok Slota nyaka namba Kasami masani ok kalre. Machiegni nyakwara mogi jadoko mare iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni anyuola mar Bernard Kavuli rawera mancha nondhi chieng' Jumapil mokalo Ngong owuok oko ka gigolo dwandgi ewi meko makamano mane otimne nyathigi kendo koro gidwani mondo nyisgi kama rawachgino nitiere ka koro chunygi ni kod dang'ni mathoth. Gikwayo sirikal mondo weye thuolo kata ochwale do ka ongima. Ote makama osir kod jogweng' kod jotelo mawuok e kaunti ma Kitui. Cleophas Oluoch nigi ler mar wachni. Tarik 22 dweni mar 12 en odiochieng' manyocha oketo anyuola mar Bernard Kavuli gi achiedh nade. Luoro kod achiedh nade nikech lal mar wuodgi. Kavuli nyocha ekotieko penj mare mogik e somo mar fwambo kendo ne gwengi nigi geno mar neno kaka ichwone kondo. Motelo ne ndhicho mare, rawerano ne onenore alwora mar Ngong kaluwore gi tipo mar wang' dede ka iteke gi thuon kendo isoye nyamburko mar kido mar Probox. Nyaka sani pok oyud humbe. Kawuono anyuola mar Bernard Kavuli dwaro ratiro mar nyathigi. Lit kod mirima nenore wang' min mare. Nataka mtoto wangu apatikane anadhiwa salama. Sikuli tangu Benati anapotea. Rawera mane okwongo nyono mbalariany koro lal. Meko maichich ni sirikal ematimo. Tunaomea sana. Na huyu ndio mtoto tunategemea kwa sababu ndio the only breadwinner kwa hii family. Wakati anamaliza shule alikuwa anakuja kugraduate mwezi wa 8. Na ndio the only boy mwenye amefika university. Na yeye alichagua kusomea tumjia journalist, mwandishi wa habari. Na akaanza kusomea Nairobi, MKU ndiye alikuwa anasomea. Penjo thoth maloyo duoko ne anyuola ni. Penjo magingo en ni jomage mane dwaro neno ni Bernard olal. Toka sirikal kokalo e tendo bila wacho ni ok gimake. Kare bad sirikal mane omako Bernard. Are Harambee Days inahusikanga na hii kwa sababu hatuwezi kujua sisi sio serikali kama wao. Na kama hakuna kazi ya serikali inafanya kazi gani Kenya? Kama Kenya kunapotea mtu leo, kesho apotee mwingine, kesho apotee mwingine. Na ukiuliza polisi wanasema hawahusiki. Na kama hawahusiki na hakuna mwingine anaongea. Sasa inamaanisha tunaishi Kenya gani? Jaod bura ma kaunti ma Kitui Irene Kasalu korka kore dwaro ni jotelo bed gi orruok kendo kik ndi jopiny gi thuon
ka odwaro mondo we thuolo mapiyo. Sisi watu wa siasa kila siku watu wanasema maneno yenye hatutufurahishi, lakini ya hiyo haimaanishi ya kwamba hao watu wadhulumiwe, those people to be abducted and those people to be tortured. So we request within 24 hours, we want our son, Bernard Kivuli, to be released and presented to the family, all life and sound, untouched. Jogweng bende owuok oko mar kwedo meko gi thuon kendo lal mar Bernard ka koro gimiyo sirkal seche 24 mondo miyo we thuolo ka kamano to gibiro bago ng'anyo mager. Mtoto wetu Bernard ambaye ameshikwa, tunaomba serikali tafadhali kama inawezekana iweze kumwajilia haraka iwezekanavyo. Na wasipofanya hivyo kwa muda wa siku 7, tutafunga njia ya kutoka Kamuongo kwenda Mwingi ama tufunge hata ya kwenda Nairobi. Tunataka mtoto wetu Bernard Kivuli aachiliwe haraka iwezekanavyo sababu tunateseka bila kukaa bila yeye. Bod mar jopuonjre machon mane oyudo sir som mbalariany mung'ere kaka Chivening Kenya Alumni Board ogolo duondgi. Gilero ni giriwore gi jo-Kenya nyiso ng'ur margi ewi kaka jopiny osebed ka indhiyo e kinde mokalo kata sani, kendo gidwaro ni sirkal kokalo e migawo mar arita mondo chiw ler kod arita ne jopiny duto. Gimedo siemo jopiny matiyo gi mbui mondo obed gi luor. Magitimore e kinde mar rowere chano bago ng'anyo pacho kae chieng' wuok tich mabiro. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kaporo wane motende kod weche mag teko ganda Nyakoramogi jotelo kod riwruoge mopogore opogore ma pacho ka kwayo sirkal mondo wek teko jo-Kenya makwedo sirkal ka gitiyo kod lony mar mbui. Jotelogo wacho ni teko rowere ma obalo gi telo ma pacho ka nyiso picha marach e kind pinje mamoko. Kata kamano, moko kuom jotelo to wacho ni rowere nyaka ti kod mbui e yo makare. Frederick Omondi nigi ler. Seche malipode mag rawere ma iteko gi ji ma ichichgo nigi nobila medore pacho ka. Jotelo mag siasa medo golo paro mogwenyore ka nitie maongore gi sirkal kod machielo makwedo sirkal kuom mako jogo ma obalo gi kitelo ma pacho ka. Jalup jatend kweth mathoth e od bura mamalo Owen Baya kod jaod bura ma Manyata Gitonga Mukunji gin moko kuom jotelo ma kawuono okwedo kang' ma sirkal okawo mar teko rawere makwedo kitelo ma pacho ka. Jotelo go dwaro ni sirkal owe thuolo ne rawere mondo ogol pachgi ewi kaka itayo sirkal. Nikiona vijana wanashikwa na hawajulikani wameenda wapi, mimi nasikia vibaya kwa sababu hiyo sio katiba ya Kenya. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wale ambao wamepewa mamlaka DCI na National Police Service na wale wote wamepewa mamlaka, tafadhalini kama kuna watu ambao wanapanga kushika wananchi wengine na kuabduct, I will tell you here in Kilifi, you must stop. Kenyans must remain free and a democratic and constitutional state, this country. While we are condemning femicide, because this is a vice that we have to condemn critically, I also want to take this opportunity to condemn the abduction of our young people because of social media. Baya okwayo apisas mag obila ma osebedo ka teko jo-Kenya ma obalo gi piny owacho ka owacho ni tim makamano ketho nying piny Kenya. Kata kamano, jatelono bende okwayo rawere mondo owek loso katunde mag jatend piny William Ruto kod jotelo mamoko ma pacho ka wacho ni mano nyiso achaya ne jotelogo. Lakini mara nyingine ile maneno yanaandikwa katika mitandao, it demeans the status of this country. If we can attack the person of the head of state using funny caricatures and cartoons, including sijui rais amewekwa kwa sanduku, rais amewekwa kwa kaburi. Really? Do you want to go that route as a country? We don't want to go that route. Jatend chenro mag jiwo lony manyasani e gero ochumi Dennis Itumbi to wuok tung' mosuo gi jaod bura ma Manyata Gitonga Mukunji kuom balo gi piny owacho ka wacho ni jaod bura no nitie sirkal kendo kar chiwo siem to owinjo ogol paro maber mar tieko weche mag teko jo-Kenya. Mheshimiwa, even the issue I implore and challenge you, the issue of ultimatum on 24 hours are good for pressure. But even when I was kidnapped, you being my best friend did not lead Maandamano. You simply came to us and looked for me using the police stations and you ensured that I was found. Frederick Omondi, Ramogi TV. Moko kuom jotend migepe koro omiting mar mako lemo mag migepe ma
pod irito mondo podhi otendgi manyochane e kawal kod jatend piny William Ruto. Migepe koriwo koda kama tudruok ma koro pod idhi maki yor kojolo gi jotend migepe Musalia Mudavadi ka irito puotho mar William Kabogo. Migao mar pur manyochane owale Mutahi Kagwe sani pod idhi maki yor kojolo kod Aden Duale. Ka migao mar ohala mane omi Lee Kinyanjui pod idhi maki yor kojolo kod Salim Mvurya ka irito mondo podh Lee Kinyanjui. Sirikal oyango ni chenro mar chwalo chenro mage ne jopiny kokalo yor mbui mong'ere kaka e-Citizen koro medo tiyo makare ne jokenya. Kwan mar jokenya matiyo gi chenrono osemedore kowuok ji 394 higa mar 2022 nyaka ji mohewo 2022 higani. Ma en kaluwore gi lipot ma ogol gi Isaac Ochieng, ma en director mar chenro mar e-Citizen. Sirikal osebedo ka choko omenda maromo siling milion 900 dwe ka dwe ka okalo e bwo chenro mar e-Citizen. Kaluwore gi jagoro mongirore migao mar wuok kod donjo e piny Kenya, Julius Bitok, kopogore koda choko omenda no, sirikal bende e-Citizen osemiyo chenro mag sirikal chopo makare ne oganda jokenya. Bitok yango ni sectors matiyo mang'eny gi chenro mag e-Citizen gin wuoth mar wuok kod donjo e piny Kenya kod sekta mar limbe. And we are projecting that by next year we should be collecting 2 billion on daily basis from this, and there's no leakage. All the money goes to the National Treasury. Unlike before, where there are so many leakages, you tell people to pay in cash, pay in bank, pay in what? There are so many gaps. With technology now, we have been able to seal all the gaps. It is so great because it has reduced the cost of doing business between the citizens and the Kenya government. That is something so great. In the past, you would walk to immigration department, for example, 20 times driving. If you live in Kangemi, unaishi Umoja, or you live in Westlands, can you imagine 20 visits to immigration department? You do that cost. Maromo jopuonj 183 mag nyithindo kata ECD kaunti ma Nyamira piny ochamo bang' tend kaunti no rucho korak margi mar tich. Jopuonjgo mathoth gi higgi oingo 45 koni tend kaunti no orucho rak magi wira ni higgi osebedo moniang'. Kata kamano giywak ni okaw okang' ma kamano kapok gichopo higa mar chik ma opuodhi mar utaya. Kaka Judith Omondi lero, gi ndalo matin to iyawo skunde ma koro dong' Nyakuramogi gikone gidhi kalo e matek ahinya to ka onge osara mora mora ma omigi ka koro gikwayo tend kaunti no mondo winj ywakgi. En ywak mar jopuonj nyithindo ECDE e kaunti ma Nyamira. Jopuonj ma ok tin 180 ywago tijegi bang' tend kaunti ma Nyamira rucho oko rak maggi wira ni hikgi oniang'. Sisi ni wale ambao tulianzisha ECD. Tulianza kupanguza wale watoto wadogo kamasi. Tukavumilia tu kwa tunalipwa hata shilingi. Wazazi watuone huruma, watuletee peni 2, tukaendelea kusurvive. County government ilipo tuajiri, tumefanya kazi hadi miaka ilipofika wa kuajiri permanent. Ametuambia tu apply kazi, tukazunguka, tukipeleka certificate zetu, clearance, we wasted a lot of money. Baadaye anatuweka nje kwamba miaka yetu imepita. Bang' somo e rang'iny ma opogore kama oriwo diploma, degree kod masters, lony maduto nimo kendo lal kapok higgi oromo, kendo en lek magikoni ne ok gineno motelo ne chwalo nyime somo maggi mane miyo gigeno mar yudo sara mabup. Kansia certificate, nikafanya diploma, nikafanya degree, first degree, nikaenda second degree ambayo ni masters. Matarajio yangu yalikuwa niajiriwe permanent na nipate promotion kwa county. Baada ya kuhitimu kutoka masters in ECD, nilirudi nyumbani, nilipata tumerudishwa nyumbani, contract imeisha, nikarudi nyumbani, ikabidi nianze kujunia watu chai, na hizo certificates zangu nimesiweka nyumbani, sasa nikijunia watu chai. Thoth gi odong' gi higni matin ne 10 to gidhi e rutaya, kanyaka sani pod giywago kata mana tije magorak mageno onge ni ginyalo yudo. Niko na 54 years, imebaki 6 na kuna wengine wamebaki na mingine michache. Hiyo ndio tunadai. Niko na miaka 46 na nimepakisha miaka 14, labda ndio nifike 60 ndio niretire. Sasa nauliza hiyo miaka ingine nimepakisha inaenda wapi? Watoto wako shuleni wanasoma, hata kumudu chakula imekuwa ngumu, kulipa karo ya shule ya wanafunzi wetu imekuwa ngumu.
Sasa tumekuja hapa tukiriria gavana wetu kama kuna njia atusaidie na sisi atukumbuke kama watoto wake. Ywaruok osebedo higani kiri jopuonj mag CDE kod tend counties ma opogore. Ywaruok mane igeno ni nyalo rumo poni od bura opuodho paro mar duol mane oyier kod jatend piny timo lokruoge weche somo mane otelie kod Profesa Rafael Munavu. E ripod Munavu ne ochwal paro mondo miruch oko chike matayo somo mag ECDE Early Childhood Education Act kendo chwal gi nyaka e chike matayo somo mag skunde primar kod sekondar main Basic Education Act. Bende ripod no ne chiwo chik ne migawo mar somo, duol mandiko jopuonje pacho ka TSC kachiel gi riwruok mar governors mondo mi obedie winjruok e wilaya achiel mar chulo jopuonj go mag ECDE e pacho ka. Ripod ni kata kamano pok okalie od bura. Judith Omondi, Ramogi TV. Owere kod ywak mag jopuonj mag ECDE Manyamira Nyakuramogi wadhiane gwenge ma Muhoroni kama jodak ma Limtidi kod Nyando i Muhoroni Kor Ward koyo sirikal mondo wuog oko mapiyo olosnegi apaya mawuok Slota nyaka apaya ma Sami Onyango ma sani osenyore modiyore kendo ok nyal kalore. Ywak bende nitie ewi rach mar ndara ma Koro Bible Stage nyaka Ochoria ma kata nyumruok mare mar olalo omiyo apaya no koro ok nyal luore. Millicent Adhiambo Nyakuramogi noluwo wach kethruok mar apaya e gwengego kendo mae ripot mare. E ward ma Muhoroni Koro e sub-county ma Muhoroni, midhiero mar apaya koro gore rude ne jodak makono. Mae chal mar apaya mawuok Slota nyaka Sami Onyango e gweng' ma Limtidi masani lowo osienyore kendo jok chodo apaya no to koth mapek mosebedo kachwe igani pacho ka. To bende mae chal mar olalo maka nyumba e gweng' ma Nyando mane koth otoromo nyumore igachiel mokalo gino ma oserocho wuoth e apaya mawuok Koro Bible Stage nyaka Ochoria. Jodak maluorago koro yango wich bar matamre gi nono masani onge mar apaya e gwengego ma Muhoroni Koro Ward miyo gengi magi mapile ka pile. Yo rach kata kama waluo onge ka koth ochwe ok inyal dhi kata e chiro. Ka koth ochwe nyato nigi nyathi madwa tere klinik ok onyal tero nyathi e klinik. Karne kanyo nosemukore ne hope mar biro mondo walu kaoni kuma wachung'eni. Koro Slota Sami Onyango road ni ma koro nwaluwo. Koro igani koth nochwe maduong' mano biro mochako muko ka. Dara ni rach. Ani sani yota manyuol nikech adhi nyuol tadhi lukanyi ka iyodong. Yora. Ka eri kata dhok nyicho waseyango ka turka. Konyumo dhiang' marang'ongo. Pok watieko kata ring'o. En chandruok ma okwako kendo rocho somb nyithindo maluorago nyaka yore mag ik ne jogo mosenindo. Ka ndigo sani ok wanyal kata nyithindwa kaka dhi skul ok wang'eyo nikech ndaro mukore tung tutum. Nyithindo dhi alias sapaga chiele magi wuok e mier. Koro waofia ni ngima nyithindwa manyiri ok ni kama ber nikech ndara magi dhi luwo kata mana kanyo onge kaka ginyalo rere. Ma itiyo leo kae ni muchari nyawa chulo has. Mawachulo nyaka bil mar muchari kaka maiti bi onge ang' nwating' maiti e tok wag punda. Ewi mano kata mana nyidendi magweng'no ywak ni rach mar apayago sani riambonegi jogo madwa ni omak badgi e keny. Sani rach makator ne dwa nyuoma to cho ogomo dog gi dhok. Jalangi ng'eno ng'iyo dak kuma ndara bere lakini wan kae koro ne ochopo koneno ka ndaro tor makata kaka dokal gi dhiang' ogomo gi dhiang' odoggo ne ang' ne nyuma nang'o to ndaro to rach. E kinde ma ywak makamago medo mienjo jodak ma Muhoroni Koro Ward ahinya to jopur niang' magologa osuru mag ses mochung' ne loso apeyni koro seyo sirikal ahinya to jotelo mane giyiero kuom loko negi tokgi nyaka ne gitergi e lemo mag siasa mopogore. Wan gi niang' e area ka ma sirikal kaw to ng'ado usuru monego loso go ndara. Ing'ado usuru go tisoyo fuke ji. Yiero to kadwa wuoye nikech joma nwa yiero ninde klas te. Kwayo gine sirikal chalo kamae. Koro wan wadong' e diere ka to onge kata wanyalo kalo kocha ok wanyal kalo koni ok wanyal kalo daraja no ubiro neno kaka chalo ok wanyal dak kama wambe wan jo Kenya yawa konywa uru. Watero ni mondo konywa wakwani mondo konywa ulosnwa ndara ni onene kata meaningful moro at least dok ok nyal dok mondo nyuomwa mondo ok nyuol na ndara richo. Senator marwa nwa mondo kwago ni kora
MCA maro ine ng'at mantiere kodwa machiegni. Wanyalo bedo gi midhero ka tin butwa ka. Bi mondi konywa. Mana kaka nying gweng'ni ma Limtidi. Midhiero mopogore bende ogoyo Limtidi kuom jodak makae. Makoweyo midhiero mar ong'eche maduono keyo e puothe. Apaya bende koro ng'adogi kod ngimagi mapile. Kendo koro gikwayo mondo sirikal owinj ywakgi mapiyo okelnegi resruok kokalo kuom loso apaya mondo ngimagi odoge wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Moroni Koru Ward, Limtidi, Kisumu County. Ramogi, iwinjo ywak mar nyithindo manyiri manyo geno ni Disemba ni nyaka ne gidhi kamoro. Koro gwenge ward ma Koru kata Moroni Koru mane county ma Kisumu kocha nyakwa Ramogi. Nyithindo manyiri mane winjo bed ni mako badgi gi joma wuok maboyo. Kichopo kino kaka ndara chalo tiwacho ni onge tiende. Koro oche osebedo kadok kendo nyithindo manyiri ogolo ywak nyakwa Ramogi. En wach malit. Koro jotelo manomi thuolo mar telo kendo okaw mwandu mar jopiny okete lwetgi mondo ong'iye jo Limtidi jo Aslota nyaka Onyango Sami kata Sami Onyango joma wuok Ochoria nyaka Limtidi nyakwa Ramogi ywak thoth kanyo. Koro jotelo manomi thuolo ma oket mwandu mag jopiny nyaka koro ginene gitimo tijgi ne jopiny nikech onge tiende mondo gibedi ofis ka jopiny to ne kod midhiero. E kindene we wakaw yweyo manok nyakwa Ramogi yweyo moro machuok to ka waduogo pod wan gi weche mamoko manyien. Ma en Ramogi TV, weche manyien mag ang'ich welo odhiambo makawuono. Kik idhi mabor. Marubani wanashinda millions in seconds on aviatorshabiki.com. Meet my big ballers wa Aviator. Shambiki Aviator nilianza kucheza na pesa kidogo nikimprove. With the time the more unacheza the more unapata experience. It's a game that you can play anytime. Aviator ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Join club ya millionaires nani. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. This festive season, Citizen Duker and Farmer's Choice have got you covered. Enjoy the 1 kg value pack of pork sausages at only 702 shillings or grab the 500 grams classic pork sausages at just 360 shillings. Need something extra? How about the 200 grams beef brawn for only 142 shillings and the crispy 200 grams tricky bacon at 393 shillings. To order, simply dial *487*5#, choose your preferred product, pay and pick it up from your nearest Quickmart. It's that easy. Citizen Duker, the home of discount. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. DJs model principal de la rumba code team Tiedero akoni haimaber mar higa manyien mar 2025. Hui! Machiegni kendo nyakwa Ramogi bang' wuok e yweyo adundo wadhi nyime gi weche manyien mag ang'ich welo odhiambo ma kawuono. Kwan nyiri maloyo 2,000 osetimnegi nyange thuolo mar dweche 12 higani, kwan mani malo ka ipimo kod higni mokalo. Luoro nitie ni
kwan mathoth mag nyiri ma otimnegi nyange e gwenge mag Kuria weyo sikul kata nyalo weyo sikul gi e kore e kinde mabende jokedo kod nyange ma nyiri wacho ni gidhi timo nonro mar ng'eyo gima omiyo nyange mag nyiri osebedo kamedore e gwenge mag Kuria ahinya to higani. Jafwambo marwa Joe Juma miwa ler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Kwan nyiri malo 200 ne otimnegi nyange e kinde mar dwe mar 12 mar higani e gwenge mag Kuria. Kwan mabende ni malo ka ipimo kod higni mosekalo. E kinde nyasi mar giko mar nyange mag Kuria dwene mane otele kod jodong Kuria, kwan mathoth mag nyiri mane otimnegi nyango ne onenore. Kila inchi atabu mzungu mila na desturi ipo. Kwan mamalo mag nyithindo manyiri ma okale nyange higani okelo kibaji maduong' ne jogo mosebedo ka kedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori. Mondo koro wakaw mine mondo wabed go piny. Mine osewe thuolo ni ne jodongo ni ema ng'ado negi rieko. Ni jodongwa ma Kuria Kenya koni chiko itgi ahinya ne jodongo ma Tanzania. Bende adhiambo terruogno mar Micontrap mane wuok kinde romo mane okelo kamoro achiel jogo makedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori wacho ni yo ma nyange mar nyiri ne otimore e gwengego mag Kuria higani en ranyisi ne nitie dok chien e kedo kod midhiero ni. Nitie involvement mag international community, nitie involvement mag sirikal, mag media, nitie sheria mag piny moketi, nitie punishment. Koro paro ni wadhu ang'en to ang'o momiyo kidhi nyime mindset ma akili pach ji to ang'o momiyo pach ji kuok gini kata chunygi. Jogo mochung' wechego mag somo nitiere kod luoro ni dek kwan mathoth mag nyiri ma otimnegi nyange we sikul ka jochiw thieth bende komachielo tudo kwan malo mag nyiri ma otimnegi nyango kod medruok mag tuochego mag nyodo. This FGM is not something that you can advocate for. Even you cannot wish for your sibling, your sister, or even a neighbor, because the health implications of FGM is not something that somebody can smile about. Some can even have traumatic childbirths because of the health risks associated with the FGM. They can have the obstructed labor. Apisa mochung' wechego mag somo e gwego mag Kuria West Ann Magoko wach ni kono malo mag nyiri ma otimnegi nyanga osebiro kaweyo sikul higa ka higa. After FGM, so many girls drop out of school. We have early pregnancies, we have early marriages, and because of that, the transition is not 100%. Lipot mar kweno mar higa mar 2019 yango ni 15.1% mag jopuonjre e gwego mag Kuria East weyo sikul kapok otieko. Kabende maromo 21.5% bende ok nyon sikul. 12.2% kende ema tieko sikul e gwego mag Kuria East. To e gwego mag Kuria West 18% mag jopuonjre weyo sikul kapok otieko ka 16.7% tok nyon sikul. 14.7% kende ema tieko sikul e gwego mag Kuria West. Kaluwore kod medruok mag kwan nyiri mane otimnegi nyange e gwego mag Kuria higani penjo thoth malo duoko. Nikech luoro ma jodongo oseketo ni ka onge nyangu to nyathi manyako ok ni kare kendo miyo ok ni kare, omiyo nyithindo manyiri chunore ni nyaka tergi nyangu. Na tumesema kwamba pia serikali haijarudi nyuma, imejaribu kung'ang'ana, na kuna wale ambao bado waliokolewa, kuna wale bado hawakuenda, hii imeenda juu. Labda pia tutaangalia sisi kama Micontrap Kenya tuko kwa ground kila siku kila wakati tukielimisha jamii. Jokedo kod nyange mag nyiri wach ni gidhi nyime kod tim nonro mar ng'eyo gimomiyo nyange mag nyiri seche moko dhi malo to seche moko dok piny. Koro wasebedo kata researchers ma international researchers ma biro Africa tim research. Lastly when we met with the Norwegian government negi wacho ni gini tek kendo wachako doge research. Wan gi jodongo ma kawo gini kako hala kiwinjo e kinde ni tiyudo ka jodongo mogo bura piny gi dho wacho ni jodonga ich chudo moro nyaka bedie remo chwere iyeng'e. Josiasa iseyo kuom remruok oko mar kedo kod nyange mag nyiri e gwego mag Kuria to gwego mag oganda makedo kod nyange mag nyiri bende chano nywando joma chuo e kedo kod midhiero ni. Josiasa ma Kenya ka bende kokawo gino matek ahinya kaka gikawo siasa magitimo mondo gikony community magi mondo bed malo. Koro gimbe ok control gi kata international ground kocha kwa wasensitize ji
kipogo gi ma iketo mon koni tiketo chuo koni to because of culture social control mon ok dhi voice gima opuonji ka ot nikech giluoro chuogi to koro ber kiketo mon gi chuo te koro dhako winjo family te winjo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoromogi kowere kod mago mag nyange mag nyiri to wang'iyo chopo lek. Chopo lek dwaro kinda kata obedo ni samoro obadho bedo mathoth e yo. Kawuono wakelo ni sigana mar rawera moro ma wuoth mare mar somo e mbalariany okawo higni 10. Mae kaka jafwambo marwa Ifinya Kidio loso kendo loso sigana mar Kevin Okumu manoloko ngimane kendo chiwo ranyisi ni gima ber nyaka timne kinda. Mogundho mar ni ma odiochieng' mar sidho jopuonjre ogudu. Kata kamano ne Kevin Okumu ma ok en mana nyasi. Giko ochopo lek mare ma osekwak kod achiedh nade. E kinde ma japuonjre ochako sombe e mbalariany, geno mare en tieko tok higni 4. Chal makama opogore gi mano mar Kevin Okumu ma koro sidho ogudu tok higni 10. Kevin Okumu noriwore kod mbalariany ma Kenyatta higa 2015 ka en gi higni 18 mar somo weche mag science in population health. Kata kamano, dwe achiel tok chako sombe mbalariany no, lek mare noduogo chung' mar ni nowito jonyuolne e masira mar apaya. Bang' wito jonyuol koro somo nobedo matek matin nikech koro naduogo adong' koro nyathi kich to kendo nan gi ting' mar kawo nyiminega. Koro naneno ni awe skul mondi matin mondo mi ang'i kaka nyithindo ariyo manyiri go somo. Koro kanyo manobedo na challenge matin nikech koro nochuno mondo awe skunda tenge mondo mi adhi mbele gi puonjo nyithindo ka. Chal makama nochuno Okumu mondo chunre gi kawo ting' mar ng'ama ng'ongo kata kapok hike oromo. Noketo sombe yore kendo kawo ting' mar neno ni nyiminene odhi nyime gi sombgi. E kindego nochako timo tije lwedo kaka yorno mar yudo yuto manyalo sire kod anyuola mare. Bang' wito jonyuol ga bedo gi shida matindo go to kata kamano nadonje tije moko. Nachako gi go mjengo kasomo bang' wito jonyuol nikech nochuna koro nasoma semester achiel maber. Koro semester mar 2 no adhi awe skul nikech koro mondo mi akaw pesa mane sirikal miya mar HELB cha mondo akony go nyithindwa mane chien ka. Nadhi amiyo gi priority nikech anane ni at least asechopo kumoro anyalo ndiko mana barua ta we skul matin mondo amak lwet nyithindwa ka. Tok koso somo kuom thuolo mar higni 5, Okumu nodok dhi nyime gi sombe. Kata kamano, kaluwore gi pek mar yudo omenda mar siro sombe, nochuno many tich gi kambi moro, kamano yude thuolo mar tiyo tije kaka mag loso alwora makare kod luoko choche. Magi duto notimo kendo klas bende ne chuna ni nyaka odhiye. 2020 kaduogo tachaka bang' bedo oko higni 5, achaka duogo achaka call off kendo semester achiel kaluwore gi weche mag tich gi. Weche mag koso pesa. Koro amadhi amanyo tich gi kampuni ni. Koro kane giyie na anyalo tiyo tijno matin kata ne mshahara ne tin kamano, nadhi ayiego nikech at least nanyalo e class, anyalo bang' tich kasechopo aluoko chochego, apango class, aluoko hostels go, tanyalo ringo adhi asomo to kendo achaka duga ng'iyo chochego. Tatimo mate ka ochopo godhiambo tachaka medo kendo gi tija moro, auso ne nyithindo sweets oko kanyo mondo mi ayud kaka medo ayudo gimoro matin man bende anyalo oro ne nyithindwa ka dala tamba anyalo konyora go Nairobi ka weche mag chulo ot kod gik makamago. Okumu lero ni tijni ok osebedo mayot kendo moko kuom jopuonjre osekete rang'iny mopogore ka gipenjo gimomiyo otimo tije machalo kamano. Tijwa ni moloyo ka in nyathi skul, nyathi university, isomo, jowadu neni kiluoko cho to ichaki somo, nitiere kaka gikawi, ok anyal luonge ni achaya ahinya, but nitiere kaka gikawi ka okech tijno gihero, ok en tich mayot mondo iyud nyathi skul ma somo matimo digri to chako dhi e cho, iluoko negi cho,
iluoko negi hostels, ipango negi classes, iyweyo negi classes, igo dust classes go. Ok en tich mayot ahinya, koro nitiere kaka negi ng'iya, nitie wang' moro ma negi ng'iya go ni ai to nyieni ma to jal mane ni. Kata kamano, tijni owacho ni osemako ne kama duong' kaluwore gi jogo mosemako lwete kendo weche makama ok nyal duoke chien. Thoth nyithi skul, nyithind university ok yiega tiyo tije abilagi. Nikech owacho ni samoro yuto mar tijno tin, en tich molil. To kata kamano bang' wuoyo gi wuon kampuni ni, wan waluonge ni mama, waluonge kaka minwa, nikech anyalo luonge ni minwa nikech ng'uono manomiya no. Koro kano yiena mar timo tijno, adhi atima ma atieko. Koro kuom ng'uono manomiya gi chance manomiya mar somo no, agone erokamano kuma entie. Tijani pod ok abi weyo nikech en man kode lweta. Abiro mana make amaka, adhi kode mana nyime nikech en mopidha, to be en mopidho nyithindwa ka dala. Sani ok daweye, kata bang' timo degree na ni pod abiro madhiego, kata matin mayudo no ema be chieng' moro ne konya, nyaka Nyasaye ne konya kendo yawna yo ayud tich machielo. Tiyo e kinde ma ng'ato pod somo, owacho ni ok osebedo gino mayot, kendo odiechieng' ma kawuono kisidhe ogudu kuom tiyo matek. Okumu nigi mor ni giko ochopo lek mare kod mano mar jonyuol mage. Kuom jonyuol na manosenindo, amor kata ka gionge, amor ni achopo lek mane gin go koda, ni nitie chieng' moro ambe nasomo matieki. Koro kata ka odiechieng' ma kawuono ni an amor ni kuma gintie, kuma ginind gi kwe, to amor ni amek gi proud kumoro amora ma gintie. Kata obedo ni wakawo higni 10, to kata kamano chunywa ok otho. Alam mare maduong' koro en yudo tich kaluwore gi gino mosomo e mbalariany, kendo mondo dhi nyime gi siro nyithindgi ahinya to yor somo kod tich. En lekna kendo genona ni bang' yudo degree na ni, Nyasaye biro yawona yo ma ayude tich moro madhi gi gima asomo ni, mondo mi an be ayude gimoro, amak go lwet nyithindwa ka kod jodalawa ka, mondo mi akonygi nikech nitie jaluw bang'a moro ma nokotimo maber ahinya e klas ne penjne mar klas 12 ka nitiere ng'ama winja manyalo mako lweta kendo ayude kumoro kendo amaki kadhi mondo mi ayude go gimoro manyalo konyogo nyithindwa go. Wuodh Kevin Okumu en ranyisi ni tich matek nyago lemo kata kaponi odeko. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jakoromogi nyalo tudo sigana no gi ngero ariyo, achiel joluno go ngero ni sinani e lweny, to machielo bende jakinda ema keyo miyo gimoro amora mikete kinda chieng' moro Nyasaye biro yawoni. Chieng' Fatuma Koni owuoro wach mar kethruok apaya momiyo orodo gi dhok nowejo bed ni odhi kendo godo. Koro sani nyako nyiso mana or ni warom loka cha. Wadhi yweyo ka waduogo pod wan gi weche mamoko ma en ang'ich welo Ramogi TV. Royal Mabati Factory Limited, ma en duka mari ne gedo duto magoyo witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar 40% mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo moro amora. Ne mathoth, yuana tole namba 0722-6383-83. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokalo mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. Huyu ni mume wangu, John Dennis. Yeye na mimi tulihusika katika ajali ya barabarani.
Ninachokumbuka ni kusikia breki na mgongano. Mume wangu alikuwa kwenye sakafu ya matatu, huku mkono mmoja ukining'inia kwenye kiti kimoja, na alikuwa amepoteza fahamu. Hivyo nilijaribu kumuita na kumgonga mpaka akazinduka. Basi alipoamka aliniambia sisikii miguu yangu. Daktari Okanga aliingia na kutukusanya chumbani, na akatuambia Dennis hataweza kutembea tena. Ilinivunja moyo kwa sababu amekuwa mume wangu kwa miaka kama 12. Kisaikolojia siko sawa. Nafanyiwa ushauri. Kuwa mlezi mkuu si rahisi. Punguza mwendo. Mwendo kasi unaua. Ero kamara nyakora mogidangis ni wa yueo mana machuok to wadhi nyime gi weche manyien kama korone to ne mane en jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua oyudore kendo kama tek e lwet kweth moro mane omonjo kendo rocho chokruok mare mane entie gwenge mag Shamata e kaunti ma Nyandarua. Ne ochune ni otem hepo gi kata jomoko mondo otem hepo gi Gachagua mondo kik oyud hinyruok moro amora e tulono, mabende onge ng'ama ne oyudo hinyruok. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nyakora mogino oketo wang'e e kaka weche ne chalo kuno kendo mae report mare. Sisi wale Nyandarua tunataka tukwambie mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua omote bade kendo neno matek e lwet rowere mane obedo gele kendo chwo kod thuri kinde nyasi mane obagi Samahati e kaunti ma Nyandarua e kinde alam mar rwako pacho jaod bura Ruben Gitau moyangore kaka jamba. Rigathi ochuno mondo otonygo kod jorit mage bang' obila diro iro malongo wang' kaluwore kod ojende mane oturo kod CK e wi soko wang' sirikal mar William Ruto. You cannot govern people by force, and you cannot force them to do what you want. Mutaongea na hao wa Kenya, mjue nini mewakasirisha, you address that problem. Hii maneno ya kuharibu mikutano ni maneno imepitwa na wakati. Na hata mkiharibu mikutano, hii watu wako nyumbani na kura zao wanakaa tu. Jorit mage ne umeka gweno maumo nyithinde e bombe kuom dakika moko kapok jal moro mane orwakore ka obila diro iro malungo wang' e romo. Wacheni kufanya vile Moi alikuwa anafanya. Wacheni tabia ya kutishia wananchi na viongozi. Wacheni tabia ya kulazimishia wananchi vitu ambavyo hawataki. Hata mkiharibu mikutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga, hata mkikuja na tear gas, hii watu yote walitoka kwa UDA. Jotelo mane oteno Gachagua moting'o seneta ma Nyandarua John Methu, nyawadgi ma Githunguri Gathoni wa Mushomba, seneta John Nyuto e kin mamoko otiyo kod thuolono kendo dunyore kod jatend piny William Ruto ka gikone owe nyisa chae ne mane en jalup ne Rigathi Gachagua. Hata ukisahau kila kitu yenye utasahau, siku ile unacheka na hii watu yote unacheka nao. Ukienda Nyanza unacheka sana. Ukikuja hapa tukikwambia tutaki ng'ombe yetu idungwe unatuita washenzi. Siku ile ulikuwa unataka kura, hii watu unaita washenzi ndio walikupigia kura. Tunajiuliza maswali. Watoto wetu wanashikwa na kuuawa. Pia kazi inarushiwa naibu wa rais wa pili. Hawana heshima. Haya ni mambo ambayo tuliyaona miaka 30 iliyopita. Kata doko ni onge jok mano inyore kinde tienda gi machama tuni kamano. Mine, to ne oleny kendo wuok, kata kamano. Ojende to odhi nyime kod romo, nyaka giko. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ero kamano nyakora Ramogi kumiero Ramogi TV giko mar weche manyien mag ang'ich welo gi kinde ni pod wan gi mamoko mabende wamedo dhingo ni eyo mag nimbai nyamondo wamed kelo ni gi ayanga koromo sa 3 mar otieno. Weche manyien mag uimore parne kamoro amora ma intie Ramogi TV mi ler kuom gik matimore gwenge machiegni kodi kod mani maboyo bende mondo ibed gadier gi ng'eyo kuom gik matimore piny Kenya gi gwenge mamoko bende. Ero kamano kuom yiero Ramogi TV loya mosiro weche manyien mag ang'ich welo gi kinde ni nyakora Ramogi jaloko mar osebedo Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati, warom sa 3 weche manyien mag uimore kikidi mabor.